ema onego ng'iane na matuta ahinya nikech health wacho ni health en a devolved function. Health ni itime gi county government. King'iyo katiba mar piny Kenya ka, health en a devolved function. Kuom mano jowa duto te nyaka bed gi ng'eyo gima odong'e national government ka. King'iyo ministry mar health ka, man national government ka, en mana policy kende Nyakwara Mugajwang kende ema ging'iyo kende Nyakwara Mugajwang. Kuom mano daher mar ng'isi ni mane gima wagoye mbaka ka okinyi makawuono, in kaka jago kura kinde ka kinde bed king'eyo. To machielo ka endi mabende aneno ka ji wacho malich ahinya ka en wach mar corruption e county governments mekwa. Corruption e county governments mekwa Nyakwara Mugajwang. E county governments mekwa ema bende chal kagima miyo jopiny bedo maonge kod geno gi county governments. Gima duong' en article 96 mar katiba odiero tij senate ni gibedo nyong'ong machielo kaka sirikal mar counties mekwa tiyo. Machielo kam en county assembly nigi tije adek. Tije bende wanyalo yaro gi mondo gibed kata maromo abiriyo kama. Gimiluongo ni representation nikech waduto kwanya dhi assembly ma Homa Bay kata ma Migori kata ma Kisumu kata ma Siaya. Gin kache loi kaka japiny. Wan gi oversight. Ging'iyo ni to executive mano governor gi county executive committee members meke tiyo nade gi pesa ma omegi gi national government. Machielo ka en legislation. Giloso chike. Bende chike ma giloso gin chike makonyo rito ngima jopiny, machopo dwa jopiny. To wan kaka jopiny, wan bende wan gi teko mar gonyo ng'ong. Sovereignty, teko mane dwar jopiny ni watiyo kode yo machalo nade. Wabiro dhi nyime kod gomba kama tut Nyakwara Mogi, kendo odiochieng' makiny abiro loso gi ji mopogore opogore. Abiro wuoyo gi seneta ma Siaya, abiro wuoyo gi seneta ma Kisumu, ma Homa Bay kod ma Migori. Wang'i anena wach mar devolution ni. Bende abiro wuoyo gi stakeholders mopogore opogore. Wantiere kod civil societies wabende abiro loso go ka kachiel kod bende governors mopogore opogore matemo ng'eyo chuny wach mar devolution ni e kinde ma Homa Bay County. Kawuono devolution conference chakore ayanga en saa 2:08 mar okinyi. Bang' kinde mano kende wabedo kod twak mar Ramogi Baraza ka. Wenda neno ka oseyuoro ka kawuono piny ngima hingo nyasi mar International Youth Day. Kete mana kama en Ramogi Baraza. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Baraza gi VOJ. Mana kamano Nyakwara Mugajwang okadwa ketho kinda ahinya. En kinde mowinjore ma bende kora dwaro kowenda ka mondo med gomba ka kaloro koda weche mag ndalo. Piny ngima kawuono hingo odiochieng' ma iluongo ni International Youth Day. Odiochieng' ma bende ne oket tenge gi UN mar ng'iyo ni to joma tindo gi wanyalo luomo gi nade weche mag dongruok mar piny ka wang'iyo gik maluongo ni SDGs. Gin be gin gi duol, wanyalo rwako gi nade mesa mar twak mondo mi piny odongre. Ung'eyo ni onge piny manya dongore maonge mine, onge joma nigi ng'ol kata PWDs, onge yudhe mekwa kata joma tindo. Sami loso chenro mar konyogi bende nyaka gibedie nikech gin ma ging'eyo gik machandogi. Bende gin gi rieko mar biro kod proposals kata yore mamoko minyalo godo tembe makoro luorogi. Wendo mara mokwongo en John Linus Otieno, jakom mar UNESCO Youth Forum. Amiye thuolo mondo mose Nyakwara Mugajwang. John Linus oyawore ahinya kendo machiegni Ramogi Baraza twak makawuono. Agoero kamano maduong' kuom luongo waka mondo watwag gi jopiny. Erokamano. Kachiel kod Sizel Ouma, founder Africa Retold,
kendo en jalony e weche mag tudruok. Tinende otiyo ofis mar Senator ma Homa Bay County oyawore. Oyawore ahinya. Erokamano Victor kuom gwelowa mondo watwag gi jopiny kawuono. Wamor ahinya kawuono ka wa celebrate chieng' rowerni e pinje te. Okay. Yeah. Erokamano ahinya. John Linus, en wuod kanye mokwongo? Nyaka ng'e ni in jakanye. Wuod kanye? An Migori. An awuok Migori County. Okay. Awendo Sub County. North Sakwa Ward. Kamoro iluongo ni Kindu Primary. Okay. Yes, kora an jasakwa. Ma ichiwo nondi kaka jaluo lo machiwo nyaka primary school mane bath dalagi. Erokamano ahinya. In e jakom mar UNESCO Youth Forum. Tiende nang'o ne joma winjo okinyi makono ma samoro kong'eyi? Yes. An bedo jakom mar UNESCO Youth Forum tiende niya. UNESCO en organization mar UN, en UN agency ma deal gi gige education, science kod culture. Culture en timbewa gi kitwa. Koro kaka in everything nitie youth inclusion, nitie kaka ikelo youth mondo opus this weche mag gik magitimogi. Okay. Koro e UNESCO I serve as the chairperson, jakom mar UNESCO. Gik motimo en ni wapush agenda mag UNESCO ne rowere matindo in different parts of the country. Koro Kenya ka am ne jakom mar UNESCO, to around the world also I serve as the atiyo kaka a part committee mar youth e piny mangima in pushing the UNESCO agendas. Koro mane gima timo. Yes. Wuod piny in gi kofia ma opong' manade ne yawa. Erokamano ahinya. Sizel, in be inyalo nyisowa nondi kaka founder mar Africa Retold ni. En hie ang'o motimo? Okay, so for Africa Retold en migao ma watemo tiyo godo mondo wakony the young people ng'eyo kendo bedo gi nyadhi ei Africa, bedo ja Africa, you know. Nikech many a times waneno gani kika in jarating iwinjo ka you're not worth it, yeah. So Africa Retold is here to bring out that sovereignty ei jopinywa. Yeah. Yangruok ni anaja Africa. Yangruok ni yes, maan magie kitwa to I'm very proud bedo ja Africa. Yeah, koro watimo civic engagement, digital civic engagement, mano puonjruok mtandao. Wan gi YouTube channel to kendo wadhi e skunde mopogore kaka last month ne wan KCA University where wakelo on board leadership coaches kendo gipuonjo rowerni bedo leaders motegno. Exactly. Yeah. Apart from bedo founder mar Africa Retold, atiyo bende gi migao milongo ni Artistic Bliss to gi Kajwang Foundation. So watemo konyo jopinya and pushing forward the SDGs. Yeah, kaka education, eradicating poverty, nikech wang'e maber ni nitie goals mane jopiny te obedo piny mo owinjore ni magi goals monego watim before 2030. So wan kaka rowerni watemo konyo mondo waneni wachopo kendo watimo gigo kapok 2030 ochopo. Yes. Hiye tinyakanya? Yeye anyar waondo Kong'onda, mano Suba North, Homa Bay County. Yes. Inyar Suba. Anyar Suba. Inyar Luo. Anyar Suba, kenda anyar Luo. Erokamano ahinya. Erokamano. Chal ka gima usego okang' maduong' ahinya nikech portfolio ma umako gi gin portfolio ma bedo tegno ahinya. Kawuono piny ngima ingo nyasi miluongo ni International Youth Day. Abro chako kodi Linus. Nochakore karang'o gi dwaro mane? Weche mag youth nochakore chon.
mana kaka ndalo mane jopiny noromo ga chon to ne gichako twak ni mondo gikel kwe piny mangima mano higa 1965 mano mokwongo kasto machiegni 1991 e piny mar Vienna in Austria. Ne yudhe propose ni gidwaro youth day. Mane oduogo migi youth day. Koro UN nodhialo odiochieng' ma kawuono mar tarik 12 kaka odiochieng' mar rowere mondo ging'i twak jurowere pitia gine kalo kuom tembe mang'eny to gin giwegi gin giduol mar wacho gima gidwaro gi kaka gineno piny gi gima kaka inyal konygi. Koro kaka odiochieng' ma kawuono youth osetimo atua mang'eny. Achani youth timo gik mang'eny. Nitiere rowere ma innovators mag biro gi gik manyien magigine. Nitiere rowere mosomo, gintiere rowere ma nigi lony mopogore opogore. To this lony magin godo gi ok bed tapped to their full potential. Koro watemo mondo wa push these our agendas on a global space mondo ging'e this is what we want, this is how we want it, and in a more polite way. Yes, koro mane gima watimo to moloyo kaka sani rowere be pitia changamoto mang'eny and wang'eny sani to ere kaka wanyalo tap into this population maro mang'eny mondo wa give to our full potential to the world. Koro mane gima watimo to in line with SDGs. Koro SDGs gin goals ma pinje no set. Ok gin gik mawendo, gin kaka nitie jok mok nyal poverty dhier. Watemo mondo wa fight dhier. Ere kaka wanyalo golo dhier e gwengewa, e ground kama wantie utewa. Kwa chako gi dhier, nitie dhier watemo gine dhier wadwaro SDG number 4 and quality education, yudo puonj makare. Ere kaka wanyalo yudo puonj makare kaka yudhe. Ere kaka wanyalo promote gender inclusion, gige both girls and women mondo bede this spaces, economic empowerment, giyud quality education, and also ere kaka wanyalo dongore kaka jite piny mangima. Koro momiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maber ne oganda mag rowere kendo wa push mondo rowere mang'eny showcase onyis gik magitime ground mondo ginyis kaka inyal konygi bende. Erokamano. Mano ema paro ni kaka koro Sizel bende nyowacho ni en founder member mar Africa Retold ni gi Artistic Bliss manyowacho ni bende gin puonjo joma tindo weche mag telo, gin be kaka ginyalo bedo gi duole weche mopogore opogore mamulo weche mag SDGs. Kawuono en International Youth Day mopogore gi ma Linus owacho. Doro maduong' mar odiochieng' ma kawuono ni en ang'o? Ichak ing'iso ni to dhi ma higa ni en ang'o? En ang'o mogeto kaka joma tindo? Koro dhi ma higa ni en ni watemo ni wan kaka rowere watem push agendas gi in our local community, so localizing these SDGs. Ni wa push gi in our local communities, village level, yeah? Nikech many a times wayudo gani it's just a section of rowere matimo gigi, but wadwa ni wa include jite. Rowere te ka in rawera mani ei dala, ei village, itimango in kaka rawera mondo waneni wachopo e goals wagi mano bedo set mondo wachop e goals gi before 2030, because we approach 2030 already. So kawa celebrate kawuono what temoni wariure wa preach this message to all the youth kuondete, and also watemoni mondo ji okonywa wan kaka rowere nikech ok wanyal kendwa kaka rowere. Wan gi challenges ma wapitia wan kaka rowere. So with these youth-led organizations, we need people on board, we need our governments, we need NGOs, we need leaders kaka Linus Gini mondo gi mak migepe ma wachung ne gi kaka Artistic Bliss and the many other migepe ma
rowere ochungnegi. Yeah. Erokamano. Gin pek mage ma samoro inyalo wachonwa ni yudhe ma Kenya ka neno? Gipitie challenges mage kaka joma tindo? Challenge mokwongo en financial challenges, so resource mobilization. Wan kaka rowere yudo ka in gi initiative maber. Idwaro ni ikony community mari. Kaka an aya village milongo ni Ondiegi village. Waondo kacha. Kidhi a village kanyo, ineno kaka the community is, nitie gik mang'eny matimore, nitie dhier. Kendo dhier is our biggest enemy. Mawatemo gore godo. Koro kidhi kacha, inyalo dwaro in kaka rawera, kata an kaka Sizel, ni mondi kony kuminyale. But nikech yuto maratin, emomiyo koro watemo bring on board jo manyalo konyowa. Kawa resource mobilize, in gi matin, an gi matin, ng'at moro bo yudo matin. Kawa biro pamoja, wanyalo konyo eradicate poverty. Weche kaka weche healthcare. Mano SDG number 3. Yeah? Good health and well-being. Last year ne wangi, not last year, early this year ne wangi medical camp. Mano watimo under Kajwang Foundation. Okay. Kendo ne wadhi osiptende mang'eny e village level. Ne wan Nyakiao, ne wan Mbita, ne wan in several hospitals. Waondo. Koro gik mana neno nokomoro chunya. Idhi osiptal, iyudo ka onge kata yath. To osiptal ni kache, iyudo ka nitie mana kitanda achiel. And it's in county hospital, yeah? Not county, but dispensary. Kidhi sub-county hospital, Mbita sub-county hospital, iyudo ka ji opango line. To yath onge, yedhe onge osiptal. Koro ndikni prescriptions Nidhi nyiewo yath dhi nyiewo yath oko. So iyudo ka joge waonge gi pesa mar nyiewo yedhe gi. Ywak miwacho no bende jawinjo moro yago simu ka mabendo ywak ni health rach. Rach zaidi. Ni en brick and mortar, gedo mar hospital to nitie. To service ma ng'ato nego bende dhi e hospital to yath kindi kunini dhi nyiewo oko. Onge to magi are some of the reasons ma no miyo wan kaka rowere wadhi e streets last year. Nikech weche machal kama biro gi ni bad leadership. Telo marach. Ka jotendwa ok nyal neno ni gikelnwa facilities e osuptende ma wan godo e village level, county levels, then you wonder ni oningo waywagne ng'a. Ineno kore momiyo rowerni o make the initiative mondo gibi gi migepe maggi, the NGOs, and the foundations, mondo gitem konyo kuma ginyalo konye. Koro kaka early this year, through Kajwang Foundation and Artistic Please, ne watimo resource mobilization, mo akelo free screening, no akelo medical camps, ne wawuotho e various wards in Homa Bay County. To kendo mano project ma pod wadwatime annually. Nikech koro waneno ni jotendwa ok konywa, and it is so sad. Ne wan gi some of the doctors mano ya oko loka. To nitie moro kanyo mane oywak nyaka. Kano neno kaka ji pitia challenges mang'eny. Ji no biro by the way. Ne gibiro ji mang'eny. Makoro yedhe mane wakelo borumo. So that showed us ni nitiere gap mantie. Nikech telo marach. Koro wayuakne jotendwa ni gibed jotelo maber. To ka ok ginyal bedo maber, wan kaka rowerni wabro occupy those positions. Bro golo gi oko. Linus, okang'eyo ni mopogore gi pek kata challenges ma Sizel owacho gi.
mage kendo ma samoro uneno kaka jomatindo ma ubiro gi riekni mamoko mondo ulo godo challenges go. Challenges ng'eny. Okada seselo wacho matin. To maduong' moloyo en unemployment, koso tije. Because koso tije biro gi gik mopogore opogore. Obiro kionge tich, ionge pesa. Kionge pesa, inyalo kwelo. Kikwelo, inyal negi. Mano wach malit. Mar ariyo, en ni watemo mondo wakwaya education, quality education. Kiko beda somo. Kiko beda somo ni obed quality. Kuro quality education, mondo yud quality education, you need to have a good infrastructure. A school midwa someno. Infrastructure chakore gi facilities, benitie buge moromo. Benitiere gige research. Benitiere lecturers, are they being motivated kata gi jopuonje ma wan godo gi. Koro all these things are factored in, ma lecturers bedo motivated, jopuonj bedo motivated, and student be motivated, then the result will always be maber. Koro gimotemo push en as mondo mi education system wa or realign begi tije mantie on ground. Because sani yudo ka idhi school isomo kata journalism. Yudo ka journalism onge tich, idhi bedo dala, ichako puro krach, kendo onge tich marach. Tije te ber, but wate ok wanyal bedo jopur, wate bok wanyal bedo jopuonj, wate bok wanyal bedo jolendo. Koro waduto wanyalo tiyo gi these skills mwasomo in those different ways. For instance, ka seselo somo puonjo, asomo daktari, onego bedi hospital thiethi, okadhi puodho, na tie puodho. Okay, marach ni daktari ok nyadhi puodho, but mondo mi value of education gima nasomo cha, atim mondo kony jok ma nie gweng' gi the world. That is one thing. And also, youth also have a lot of challenges. Challenges, one kaka youth nitie kaka lack some basic skills, soft skills. Because I say bedo ka interact with a number of people. Kendo magi ma adawacho gi yawuoto na gi nyana gi mawinja. Nikech ineno piny masani, piny judge wagi kaka wachalo, gi kaka ginenowa. Seche moko atemoga kata ka yudo thuolo waluongo rowere moko biro UN. Seche moko ng'ato ng'i kaka irwakori, mana kaka piny oseketwa. Ng'ato ng'i kaka iwuoyo, ng'ato ng'i to yowuoto na gi ahero because one joma calculate. Jaluo must calculate. Because jaluo ohero ndisruok. To jaluo nyalo wacho kisungu maler. Koro gimatin en opportunities gi. To opportunities tin, how do we package ourselves to get these opportunities? Koro magi twak monego bed ni wagomba ka wariwo paro kaka wan jomatindo, wan joma Nyasaye ogwedho matin, ong'e kuonde kaka donje offices madongo gi, mondo wanyis gi skills magi midwaro kata ki apply tije mag UN. Because a number of people apply to give miss because basic things magi miss gi ok ni gionge gi skills go, they are doing them. Mokwongo ginyisi kata ni or link mar mbui ni ki apply, send your link to social media mondo ging'e ni in be in ng'ama nyalo bedo trusted. Ang'o gini mi post e social media, nikech ki post for instance gik moko mitimo matindo tinde gweng', ipidho kata yien, go kata picha, post e mbui, nyis gini pidho yien, gino biro miyo jomoko be neno gimitimo, kaso gimbe gitimo gima kamano. Iwacho ni society judge ga youth samoro wrongly. Yes. Ibe ni ma momiyo samoro gik magindiko, nikech paro moro nitie ni gino oeti kod gimono migi yanjo siasa. To mane gimwadwa ni waket ni josiasa ong'e ni wan bende one skilled, mo ginyal convince wa ni gitiyo kodwa e yenyo. To gimonyalo timo, social media is a very powerful tool. Onyalo loso ni nying kata onyalo ketho ni nying. Sani kata USA oketo ni mondo dhi America gibiro ng'iyo gik mi post. Isebedo kinde kang'o? Isebedo kinde kang'o mbui. Mana karo ka tinde kitimo ni interview to
watimo thara check. Yes. To thara koro gik matindo tindo go inyalo neno ni en gima tin to gini post kawuono biro manyi chieng mitimo interview no. Koro you have to be sensitive on exactly ang'o ma post, ang'o mia poste, tadwa no reach jok mage, to ang'o modhi kelo bang poste kama. Kanyanyo ng'ate mbui. Ire intention man godo. Adwa na timang'o. Koro kwa temo learn together, mwa share this idea, wanyisore, wapuonjore. Ni kwa post gik moko. Mae kako nengwa package, to my effect mar posting go. To posting kende. Most of the time, josiasa neno ka gir tugo. Because gineno ni one mana numbers mamiyo gi kura, mondo gi occupy those position. To one kaka youth, wanyalo bedo strategic. Erika wanyalo bedo strategic, more position ourselves, more tamre ni gima kama and gima rach. Sani, most of the siasa, as typical example, let me just give be open. Kiki watch nyingi jasiasa. Okanyalo wacha nyingi jasiasa. To but giloro wa jasiasa maybe kaka ni youth kama. Opportunities ngeny. To opportunities gimondo watap gi from UN kata African Union gidwaro political goodwill. Koro ka political goodwill seche moko nyalo reach out to jasiasa. Inisa ni jasiasa, I want us maybe wa meet yo makama mondo watwage yo makama mondo wange gi mwanyalo timo. To jasiasa maybe nyenye ni inidwaro pesa, maybe ire kata idwaro gonya moro. Mabe mindset no, they need to go leko kuomgi. Nikech wabiro gi unique ideas, waseneno gima jo moko timo kuonde moko, pinje moko timo, kata mane counties ka. Nitie kaka counties wa makaluo, moko timo maber, to moko timo maber ahinya. To pod one kaka youth, one give voice mar give advice. Angeni nitie jok gin gi wisdom, to one gi ideas moko ma innovative, mwanyalo meyogi. Koro ka gi trust us, gi ai paro ma leo ma wan godo. Yes. Wanyalo miyo gi paro gi, to gikonyowa gero gi. Okay. Gero gi eyo mar ni they strengthen something like that, yeah. Yeah. Ero kama nenya. Sizel ni wacho kacha ni nitie gik moko sebedo katimore maber, mane momiyo nodhi ndara higa mokalo chien. To nyaka nodhi ndara bende dwacho sechopi. Have they met and addressed your issues kaka jomatindo manodhi ndara? So chakre nwadhi ndara, aparo ni podi gi chopo dwachwa kaka ne wadwaro fully, but of course ineno ka yare nwa ya ndara, at least negi cheer kendo ging'e ni these young people ging'e gima gidwaro, kendo nyaka koro wabed gi pressure mondo watim ne gik magidwaro. Emomiyo neno ka president nyoro otimo matek mo launch nwa ne wan gi Chan Games kae. Yes. Neno stadium ko ger, kendo oluongo nyaka rower ni State House, omiyo gi pikipiki. Of course osebedo nini wachno no bedo gi siasa mang'eny in whether mano is empowering the youth kata en mana siasa motemo godo win our hearts back to him. But kapacha aparo ni pok gi timo nwa kaka wadwaro fully. Kendo emomiyo onengo wan kaka rowere kik wanindi, onengo wabed very vigilant, and kawa approach 2027 kik we will, yeah, kik we will wabed aligned, wabed very active in matters politics, nikech in one way or the other pod weche politics gi affect. Nitero werni ma okdwa winjo kata weche politics. Ki chako story mar politics gingisi one apolitical, one okwayengore weche politics. Depending in ok ng'eyo ni siasa en ang'o, nikech siasa thothne en kaka ipogo mwandu. It's about resource distribution. Exactly. Koro apani our leaders also paint politics in a bad way. Okay. Makoro ka itemoni mondi ji align gi politics ji kawi marach, yeah.
jikawi ni inja koko, inja mriambo, inja, you know, all the bad traits mabirogi matters politics, which should not be the case. Yeah, onengo wangeni politics is the roadmap to the developing the goals mawan godogi. Nikech kawan gi good leadership, ngama niye village level, ngama is poor kabisa, you know, ngama odhier kabisa in our village setup, onengo you'd access to water, basic education, yeah, good infrastructures, and those are the goals mawaluongo ni SDGs. Mawate moni rowerni could all people in the community otem, you know, draw towards to. Koro wan kaka rowerni mane yuaknwa. Okay. Wadwaro ni ngama nie village level. Dalawa wan gishida marpi. And it's very sad ni namoloro watu waonge gipi. Ineno kaji yudo pie yao, and it's not clean water, and pi maolil, you know, tawan ginam kacha. Tawan leaders ma are for the people and are for because apanien mana will maritimo gigo nikech we have the resources, wan gi pesa, okni waonge gi pesa. Wan gi pesa, wan gi techniques, wanyalo kaupi from nam to supply nejite a village levels, yeah. Koro mago are some of the issues ma watemo push for, weche kaka education, yeah, quality education. I was very sad kana aneno video moro mane circulate online mar nyathi matin ma apani nen Turkana. Odhi somo ebuo floodlights, ineno lights ma menyo nwaga gotieno endara. Osomo endara ebuo floodlights go nikech okonyal yudo taya edalagi. Magwa some of the issues ma pod timore Kenya waka. Ingeni jomani Nairobi oknyal relate, but kidhie village level nyan dala nyocha kendo na attend a political forum to gik mananeno I wasn't pleased. Rowere marom koda obedo e political forum, jo siasa go siasa gi chieng chamo gi kanyo imiyo gi propaganda kasto ka forum no rumo gi riedo line imiyo gi prabich. I was really sad. 50 bob. So doni kichonge go. Yeah. 50 bob no. Exactly. Koro to me anyalo neno ni 50 bob no tin, but to them they see the value. Gineno ni 50 bob no nyalo konyo gi kata yudo a lot moro kumoro, but 50 bob no the cost duonde nikech iuso duondi ne 50 bob. Koro decisions mano ningi make ngamomi icha okinyal pingo kata exactly, and it's really sad. Koro magwa some of the issues mawatemo air out ni mondo wadwa way katagi siasa mar yuko jamnani, because it's really possible. Wanyalo timo siasa ma ka in ja siasa isel agenda ni ngiso ni an kabiro on board, abro kelo no pi maler, abro kelo no quality education, abro kelo no osiptende yath, you know, not ngiso wakaka in gi pesa mangeny tangonwa dini tie jasisa moro manenoga I think he's going to vie in 2027 otangore kaka in gi pesa kaka ene club otimango, and people are all over him gi support ni manager telo mwadwaro kibiro vai kaka rawerni ipenjini in gi pesa di, like do you have money? Kionge gi pesa okieri. That should not be the case. Oningo wa yier jotelo kaluore gi mipango magin godo ne wan. Erukamana. Yes. Erukamana nya. Lenas dibeni okang makamaki wasebedo kwano ka joma tindo tiyo gi platform ailama sizel ni ingo greeners ingo mar manyo telo mbele ka. Dibeni ma en a grand scheme mar manyo gimoro mbele ka koso nang. Yes, ado wacho ni
lek mar manyo telo mbele nyalo biro bang'e to gi sani pod walan mondo wabed jotelo makare. Upuonjuru ulan from who? Walan engagement mwap engage godo. Okay. Until you be engaged in global platforms, one opportunity, one meet this jomadongo dongo. To meeting this jomadongo dongo, kwa meet gini wago picha. One meet gini ere gi mwanyalo kao kumgi, ere idea magne gini godo magibedo kama gichopeno. Okay. To mae, kata mana jotendo masani, ok giricha ahinya. Nitie good qualities magin godo, nitie bad side of them. Koro wanyalo pick the good side of a leader and leave the bad side of a leader. And it is possible to make a good future leaders. Yeah. Bende Cecil gi Linus, nitie jotelo moko mano yiere platform ni wan jomatindo wadhi kedo ne telo mag jomatindo National Assembly kod Senate. Wan gi mang'eny kuomgi. Wan gi MP Peter Salasia, Martin, Babu Wino, no campaign on a platform mar Martin. E 12th Parliament ne wan gi Jagwa, sani bede wan gi KJ gini. Mano campaign a platform ne wajo matindo kwa dhi kacha wadhi dhira agenda majo matindo. Bende jogi duto te nyaka no chak bedo katibu manyien. Bi osedhira agenda majo matindo e mwinjore minyalo wacho na dier ma represent interest mar ka jomatindo chako Cecil. Aparo ni mago are some of the questions ma penjore platform wa mar Africa Retold. Nikech jotelo gi ki rango to ke kai before negi yudo telo, they had brilliant ideas. Negin gilek mineno ni wan godogi. Koro watemo penjore ni what happens? Ang'o matimorega ka gisedonjo e bunge? Koso nitie jachien moro e bunge kanyo ma loko wigi 1 hour. Koro those are some of the questions ma kendo Africa Retold pushes to have conversations gi jotelo ma are veterans, gi jomo osedonjo e bunge, mondo wapenj gini. Wan kaka rowere waneno ni mae moningo watim. Yes. To magi e problems ma wan go. These are the challenges ma wan go kaka rowere. Be uneno challenges go un kaka jotendwa. Be un gi lek ma the Pan-African dream, you know, of one day ni wabed gi gik ma jo pinje ma oko beni gi godo. Zero corruption, you know, quality education, the SDGs. Podwa wa run back to SDGs gi. Koro watemo penjo gini, okay, so there's a time ne wan gi forum moro kendo nwakelo gi on board. To kiwuoyo gi jotelo gi, iwinjo ka ging'eyo challenges. Ging'eyo bende solutions, but you wonder why can't they implement solutions maging'eyo gi. Koro mago are some questions ma wambe wapenjore, wadwaro answers. Makinyalo kelo jotelo go on board, tikelwa wambe rowerni. Umaga men kod gimaro wach. Dikonywa karani. Linus, mana pije chielno. Bende gisengiso rangisi ni wa advance agenda maru National Assembly kata a decision making table. An gima nyalo wacho en ni jotelo go betemo. Ok giricho, but nitie dwaro magimedo ni mondo gimed advocate for youth to be brought on board. Ka wabedo mang'eny on parliament, ananeno ni youth mang'eny onego bede parliament. Because the more our voices are in the parliament, the more we can think together. The challenge manenogi, maybe the current jok gin a lot of pressure from community. Casto, most of them are doing well. Most of the young leaders are doing well, regardless of political differences. But kitemo analyze gik magitimo on ground, because ginenene gin gi lek mar noyo bedo kama gintiere no. Koro gitemo strategize mondo reach out to community. Yeah, koro jotelo nyalo advocate ni we need to have more mang'eny, jotelo matindo mang'eny e parliament mondo we reason together, mondo wakel new ideas on board.
mana gima nyalo wacho. Kamane nyakora mga juangan kanyo sari gede kaprangon ga uchiel mar okinyi masani wadhi duka matin ka waduogo kete mana ka ma en Ramogi FM chenro mar Ramogi Baraza. Ang'o mamiyo wich ok diwil gi chiemo? En bedo gi mor kanyakla, hera mar adier kod ilo. Farmers Choice loko ngima ma kawaida bedo sigana nikech kiyiero Farmers Choice ok ibi yudo mana chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 00025 Weche kod chike mantie nyaka lu. Bing'e ni kichiewo miwuok ot ka okirudho laki tichal ng'ama wuok ka okorwako law. En wich kuot. Pepsodent e duoko makare e weche mag rito lak. Nengone ogonyore, oyudore kuonde duto kendo otiyo makare. Chiew kode, rudh kode laki, buonj kode. Pepsodent, amka nayo. Morid pokanena muer kod nyar town kaka stetun mari *812*784#. Morid pokanena muer kod nyar town kaka stetun mari *812*784#. Sani koro math mar Predator mi ber makende wadendo kacha ni twende Stamford. Tiende niya gimakore kod Chelsea Football Club mondo mi idhi achiel kachiel nyaka piny London idhi ne tugo makende. Kopogore kod mano inyalo yudo apiko odiechieng' kodiechieng', airtime odiechieng' kodiechieng'. Ere gimitimo mondo mi ibed jaloch yudi ber makende mikelo ni kod Predator. Dhi e duka mantiere machiegni kodi, nyiew math mar Predator, ibo yudo mawiye rachar. Ng'i gima ondike bwo wiye marachar no kato iore namba mar 298 4 Chikiti en Predator mawiye rachar katiore namba mar 298 Predator e math makende mosiro tuke mag Chelsea Football Club. Nelen mathoth watudre wang'o nyango wuok tich nyaka tich abich mane nyakalondo mari mar Ramogi. Mana kaka naseng'isi chien kacha nyakwa Ramogi ni sani koro inyalo yawo account mari mayot kokalo kuom bengi migeno mar NCBA. Kaka naseng'isi chien kacha gimidwaro kende ni mana simu mar ong'we yamo kata mobile phone mari. Gima duong' en ni download app ma iluongo ni NCBA Now app e simbi kanyo, mana kadiemo wang' tise mana bedo kod tiyo account, onge otas mibiro jazo, onge line midhiri e banka. Gi NCBA Now app ni inyalo deposit pesa kokalo kuom M-Pesa kata ne kuom bengi mamoko, inyalo oro kata yudo pesa mari, inyalo chulo bills meki, to maduong' bende inyalo nyaka holo pesa maromo nyaka $1,000,000 manyalo konyi nyakwa Ramogi. Par bende ni kakimedo kungo kodgi inyalo donjo gimiluongo ni fixed deposit mari kata mutual funds kokalo kuom app ni bende chenro mar forex trading inyalo yudo pesa ni saa 24/7 e yo mayot mokalo. Ma en smart banking ma okel ne oganda kin Kisumu, Siaya, Nairobi ka, Homabay, Migori, Kisii, kamora mora e Kenya ka. Koro gimaduong' download the NCBA Now app kawuono iyaw account mana kademo wang'. Hashtag marwa en go for it gi NCBA. Kidwaro kony yuatole no nabire achiel 05644 kata no nabire dekario 15644. Kara kidhi mbui mar ke.ncbagroup.com to ibro yudo konyruok. NCBA Bank, go for it. Ma en Ramogi FM Sadik wadongire kamaromo 11. Kain gi penjo mora wabro kawo penjo mari achiel kachiel. Maramogi Oya urimo chigni? Musla yela rogo. Giko mos? Am Pascal Oranga. Pascal Oranga machigni? Antere kompenjo achiel kum kama noiro. Yes. Ya winde mokwongo kendo winde mokwongo mawuondo. Yes. Antere kompenjo kuome. Winde kwa wuoyo kanyo ero ni palka gima oneno ni jomoko lit. Sama ne gidio hospital moro to giyudo kachal kar mar kanyo ni rach kabisa e gwenge mag Homabay kono ero gwenge mag Waondo kata Mbita. Yes. Ma achiel kuom jaoko kata biro jolach gi ywak. Ting' margi ema ni kanyo. To
bedi ne gigu ya chiel kachiel ma gichiwo ripod ni e ofis mowinjore. Koso ne ena ni ka odire kana se yuat ko goy picha kata welo kanyo ko bi odi life. Bang'e ne yudo koro bire kamano gima biro trend kamano ero. Mano ero mondo duoka nena to makende makwai bende. Yes. Winjo ko wacho ni ji kidonge weche mag jamna. Mana kwayo makende ni korka jamna kanyo to wacho weche musiki na uchwat. Nikech an mano keta jakom koro ng'eno kuber kidwa ni ketho jo weche ni ng'ombo. Ine jakom mar joma yuko ne gi jamna. Kaya mangi mama be wan gi ko election mabiro gi koro wakwane kum mano ko wuoye. Ote matemo bik matenya tewa nikech wembe kuma ko neno mogo nitie na kene chulo gi dollars. Ko minyo mana ka wuoyi machielo ni mabiro iri roch neno ko gudu gi agi bedo godo mok chuli. Wuoyi machielo wuodu bigori ni ba winyo ka ni ko gudu moduro. Winyo ka yuene bende nitie UNESCO ko bio gute gi ani bede nono mano kiro ka roka maombe gi mimi yawa. Pascal Rangero kama na inya. Inyalo oro na voice note mari kanya kwa Ramogi ka ngi wach mora mora bende ka. Maramogi. Oyaore. Oyaore nyawoluo. Iluongi ni ngatenda. Loso gi Dave an Wood Ramogi, Migori County. Yes, Dave kani Migori County. Yes, mos na welo. Gikao mos. Amor gi kaka giloso. To penjo na maduong'. Yes. Gin kaka ging'iyo nikech joma tindo thoro ywak ni tich onge. Ka ging'iyo gineno ni sirikal osetemo mar miyo joma tindo tich to joma tindo mang'eny koso tich ma miyo joma tindo onge nikech adier vijay sani vijende ng'eny to tich onge. Okay. Kamano vijay. Erokamano. Maramogi. Maramogi oyaore. Pole sana. Oyaore maka juma nyinga Omondi Joseph from Londiani. Amor gi matindo ma ikelo nwago gi paro magen go. Leo mokalo. This shows the value of education and going to school. Ka sirikal nyalo kao pach youths magi kete team to wanyalo achieve vision 2030 as envisaged in our blueprint kaka jo Kenya. Our youth shouldn't be reduced to political begging or political beggars. Okay, mano otemare ka en Londiani. Erokamana ahinya. Oyaore maka juma oyaore ahinya. Greetings to the panelists. The Sustainable Development Goals, SDGs, is a strong focal point that can be used not only by the youth but everyone. Kindly, what deliberate actions are they taking to practically ensure that the county governments, especially within the Lake Region Economic Bloc, really embrace the SDGs? How can one explore collaborative arrangements with them? Emmanuel Ochieng Omolo from Green Hero CBO in Segere, Alego, Siaya. Wacho kamano e ote marika. Erokamana enya kum ote marika. Sante sana. Vincentia Ochola from Alego Baragulu. Wacho kanyone amor korjo matindogo. Youth power. Erokamana enya kum ote marika endi. Erokamana enya Don Bonyo. Good morning. I'm listening to the young guys you have in the studio and I must say they are intelligent and they know their stuff. Congratulations to them. I will be glad to engage more with them on SDGs matters. Asante sana Wood Mwalimu ote uchopokareka kabisa. Machelo ka indibini wachoni makaju mapenje najo wa matindoge nito dak give form their own political party if they want to change the political discourse of the country. Mondo megi yer yudhe kendgi. Ngis gini yudhe nyaka luom gi jo madongo. Ika wanyalo bedo gi a just society, not only youth kende. Okay. Maramogi? Musainya. Ndikuru gidhuluo jo kama, nitire jo moko ma ingeni ma station madhuluo, Oken Hot 96, koro ndik na uru mana gidhuluo mar mondo me wagomba ka gidhowa, wakudho piny gidhowa. Nelson Mandela nowacho ni kidwa chopo chuny ng'ato, nyaka iwach dhok mowinjo maber ma en dhowa mar mama mar dholuo ni. Koro Sizel kanyakla kod Linus nitie penjo ka mopenji.
Pascal ywak Sizel ni kani wacho ni bedo gi medical camp to ne nitie chandruok e ute mag thieth mag sirikal. Be nogo report ne jo county ni facilities magugi nigi chandruok? Koso nugo go picha gi wazungu to impress joma miyo kony? Not really. Kane watimo camp, ne watime under Kajwang Foundation. So we all know ni Kajwang Foundation is a foundation run by our senator, Moses Kajwang. So Moses Otieno Kajwang is also the chair mar CPAC committee parliament. Koro ene mochung ne committee. Exactly. To wangeo ni healthcare is a shared initiative under both county and national. Nitie osiptende ma county shughulikia, to nitie osiptende ma national government be shughulikia kaka referral hospitals, osiptende madongo dongo. To matindo mani county kaka dispensary manyakia o mane wadhie, mago are under the county. Koro every year, every financial year, each devolved government imiyo budget monengo tigodo. Kendo nitie pesa monengo is allocated to each project money accounting. Koro the governor no luongi CPAC kacha, kendo ne waneno during the committee ka Senator Moses Kajwang no penjo matek, kendo no duoko gi. To kendo podwa wari to nene kendo mondo koro wapenje ni kane waluongi last time ne wangisi ni magi shite mane waneno, have you solved them? Bise timo kaka ne wadwaro, kendo amor zaidi ni as we speak currently wangi devolution conference matimore Homa Bay County, kendo those are some of the issues I'm sure ni dibedo discussed e forum ka. Koro ka uyudo chance mar chopo kacha, watigi forum no, watigi nafas no kuom penjo our leaders ni what are you doing currently. So no wawuoyo ne wachwalo wach no mbele, no kwagoya picha to wawe kanyo. To bende wan kaka office ne wa feel ni wanyalo timo gimoro, but nikech waonge budget no kaka Senate, atiyo under the Senate as the communication officer. Koro wan kaka Senate, kaka under the office of Senator Moses Otieno Kajwang, okwanyal konyo directly, but wanyalo penjo governor ni governor dakitimo magima, nikech onengo be wange roles meke leaders wagi. Nitie roles ma senator timo, to nitie roles ma governor timo. Koro wach mar hosiptende gi healthcare ginanda devolved government, ginanda county government, sorry. Koro no kwagoya picha to awe kanyo. Kasto wach mar yuko jamna. Wach no to unuchuro gi USD. Onengo angeni sometimes okonyo, lakini magia some of the issues mamio leaders wa pressure. Nikech koro leader ni bro bedo gi stress, nyadhi yudo million adek kanye, million apar kanye monda yuk jamna maber ka dhie ground. Koro you wonder, abro yuko jamna kosa bro gero no hospital. So you have conflict of interest, but nyaka wangeni issue and poverty. The real enemy in poverty emomiyo jodala wako mi 50 bob. Ineno ni 50 bob no ber, kendo it's urgent. Makemana kanyo. Exactly. Kama na yenye kuna Kajwang magite bende biro niko kale Nyakalondo mara Mogi FM obro makemana gi kanyo kidogo tu weche manyene lak Sadek Marukinyi makawono kod Vincent Otieno e chenro mar Kogwen tarika 12 dwe mar aboro higa mar 2025. En Sadek Marukinyi makawono. Ramogi Radio Ramogi Kartuta
Matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa. Kokelni gi Coop Bank Assurance Intermediary. Oyaure nya Karamoga Jwang kendo machiegni. Piny owacho mar kaunti ma Siaya ojiwo mondo mi koro ket alwora makare ne joket mwandu kaka yo mar rakruok kod midhiero mar koso tich e kind ojende mawuok e gwenge makono. Jakom mar board mar jopur Niang' Thurka, injinia kata Medusa Nicholas Gumbo owacho ni sirikal kende ok nyal bedo kod ting' kata ok nyal tieko ting' mar chuogo thuolo mag tije ahinya to e kinde ni mabende kwan mag ojende medore pachoka makodwaro nitie mondo mi kaber to koro sekta kata mana piny owacho ma counties bedo kawo thuolo mar timo mano. Kuke kaunti ma Siaya, George Amolo giler mathoth wachni. Maikwe mochiw gi jakom board mochung' ne weche mag sukari to kod pur Niang' pacho kae Medusa Nicholas Gumbo mawacho ni joket mwandu ema nyalo chuogo thuolo mag tije. The biggest problem facing Kenya today is youth unemployment. Wan gi nyithindo mosomo but gionge tich magitiyo. Government alone cannot employ all our youth. Youth better employed through investments. Siaya County ka akwayo ni on matters investment. Please, let us come together. It does not matter. Ni kakelo investment anema benefit. Kakelo tanema benefit. Mano is selfishness. Oyuak ni kaunti ma Siaya masani otelo gi wach nok mag tije ne rowere gwenge makaluo to mae owacho ni nyalo mana konyo kokalo e chiwo thuolo ne jogo manyalo chuogo kembe. All our 4 counties nigi problem ma youth unemployment. But where youth unemployment is the worst between Migori, Homa Bay, Kisumu and Siaya and Siaya ka. The reason being ni mondo wabed in a position to employ our young people. The private sector must come in with investment. Kidi South Nyanza, Gengi Company, one sugar factory at the core employs not less than 2,000 people directly. Indirectly, or employ up to 15,000 people. That is something we need to come together as a county. Medusa Gumbo manowuoyo e sub-county mar Rieda wacho ni counties ma Kisumu, Homa Bay to kod Migori osetemo kedo gi midhiero mar nok mag tije ne rowere mana nikech kembe mag sukari manie gwengego ka koro wacho ni Siaya bende koro nego chiw thuolo ne jogo ma osenyiso gombo mar chuogo kembe e county ma Siaya. Kidi Homa Bay, gin gi sugar factory. Kidi Migori, gin gi Sony. Kidi Kisumu, gin gi Moroni, gin gi Kibos, gin gi Chemelil. Siaya waka, we need to encourage right now. I can tell you, for investors who have expressed an interest to establish factories ka Siaya. 1 in Bondo, 2 in Alego, 1 in Game. I know those investors and enabling environment will have started on the path to tackling the problem of youth unemployment. Ne Radio Ramogi County ma Siaya and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka podwan mane kaunti ma Siaya kono nya Karamoga Jwang en ni ng'anyo mane okawo thuolo mandala ng'wen mag jochiw thieth e kaunti no gikone to chope giko ma en bang' bedo ni koro jochiw thieth go ne ochope winjruok kokalo kuom riwruok margi mar jochiw thieth e bare ma Siaya ne ochope winjruok gi piny owacho mar kaunti ma Siaya ka bende ne giyiere mondo koro gidwar yo manyalo konyo godo ng'anyo ma kamano. Kar kamano jochiw thieth go ne ochiwo thuolo mar ndalo 30 mondo mi koro twak obed e kind sirikal kaunti ma Siaya kaachiel kod riwruok ma jochiw thieth e pacho ka e bade ma kaunti ma Siaya mar dwaro winjo ler kata tieko ywaruok ma bende osemiyo ne gibago ng'anyo kuom thuolo mandala ng'wen mokalo. Jafwambo marwa e kaunti no George Amolo pod chiwo ler mathoth e wachni. Kane giwuoyo gi jofwamb weche odhiambo manyoro bang' romo mane gibedo godo e odiechieng' mangima, jagoro mar kaunti ma Siaya migosi Joseph Ogutu nofulo ni ne giyiere gi jochiw thieth go eko kokalo e riwruok makedo ne ratiro margi pacho ka e bade ma Siaya County mondo mi ochung ng'anyono ero kuom kinde ka gimanyo kaka ginyalo loyo dwach jochiw thieth go eko. Wabedo gi winjruok kaachiel gi jotelo mag union mar nurses ma Siaya County mondo watiek wach mar strike mgomo manyocha dhi mbele. Wawinjore kendo union omiyowa ndalo 30 mar tieko weche ma nyocha chendo kendo wan gi geno ni weche go borumo gi ndalogo mondo tich odhi maber, jo-Siaya oendelea gi yudo chieth kowuok e osiptal. Kuom mano migosi Ogutu odwoko erokamano ne riwruok mar nurses no ero kuom ne yie winjo kwayogi kaka piny owacho ka osingo ni gibiro neno ni gichopo singono mondo mi yore thieth kik chak bed gi ng'ikruok kendo. Kendo wadwoko erokamano makende ne jotelo mag Nurses Union kuom thuolo ma gisekawo kendo gibet kod county leadership
mondo mi winjruok obede. Koro gima duong' en ni wawinjore kendo wasign singo manyiso ni wawinjore e weche 5 manene onego bed ni wawuoye, kendo county government dhi chako ng'iyo kaka weche 5 go inyalo tiek. Mano e winjruok mwabedogo, kendo wan gi mor ni nurses koro dok e osiptal magitiye, osiptende magitiye, kendo gidhi chako tich ne Josiaya. Magi owacho ka jagoro mar riwruok mar nurses e bade ma Siaya County migosi Kennedy Amisi oyango winjruogno kendo kono nurses duto mondo mi ochak dok e tich okinyi ma kawuono. Wachopo e winjruok ni mondo wachung ng'anyo ka wamiyo employer ndalo 30 mondo ong'i kaka address issues mane wakete mesa. Ndalo 30 gi ka okalo, kaponi employer oko timo kaka wawinjre, to bro chuno wa kendo mondo wadogi ng'anyo. Kendo wakwayo nurses wa kamora mora magintie ni wadok e tich kendo mondo wachak chiwo services wa kaka ne wachiwo ne jopiny. Wach ma otiel gi jakomgi Dennis Omolo. We know the parameters or the indicators that we deal with. It is life. So we call nurses to resume duty so that services can normalize. Ne Radio Ramogi e County ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Sirikal mamalo onyisi mondo mi koro kaw thuolo mar chiero riwruok mar saga mar jopur mabende osebedo ka opodho kuom higni mathoth. Riwruok saga mabende yudore e gwenge mag Nyanza ma milambo. Ma en kwayo bende nokete gi jopur kachiel kod johal moko e gwenge makono mabende notele kod jakom margi Evans Otieno kod jagoro Leonard Okumu, maduto ne owacho ni riwruok mar sagano ne okonyo mokalo e dongo sekta mar niang' makoro dwaro ni timo mondo mi kaber to chiere mondo mi okonyo oganda mawuok e gwenge makono. Okumu ne owacho ni riwruok mar sagano osebedo ka opodho kuom kinde malach, makoro en thuolo ma sirikal onego bed ni koro chiere mondo mi jodak e gwenge makono oyud kaka nyalo konyore kode kendo ting' malo sekta mar pur niang'. O revive masok mondo gino bed manyalo ringo kendo create more opportunity manyalo accommodate jok maonge tije. En gi tich sok to nikech pok obedo revive, koro tijego pod onindo, kata government bok yud revenue. Kendo medo kwayo His Excellency the President ndo med jiwonwa kaka farmers to wach sokni obed revive, to nikech en gi infrastructure mabecho mako bedo revive to gini will create more opportunity ne jo thurwaka, kendo kata government itself bro yudo revenue maya from the services mabro timore e soka. Kane otiyo chon, farmers ne were able to take their kids to school. Weche moko nyakora mogi en ni moko kuom jokanya sekta mar wuoth e pachoka kawuok e kaunti ma Migori koro ywak mokalo koluwore kod medruok buche mag masira mag ndara ma osebedo katimore e thurka ka bende koro gijiwo joriemb nyamburko mondo mi oluwre kod chike mag apaya kachiel kod bedo ni dwaro ni timo mondo mi sirikal okaw okang' mowinjore mar konyo e gayo masiche mag ndara. Jafamaro e kaunti wa Migori, Jo Juma, giler mathoth e wachni. Moko kuom jokanya sekta ma matatu e kaunti ma Migori ka otelnegi ko jakom machon marruok ma jodi matatu e kaunti ma Migori Jo Jarieda wach ni koro nyaka keto kenge makare mar duoko piny masiche mag apaya makoro medre pacho kae. Rorida wacho ni jokanya sekta mar matatu kaachiel kod piny wacho nyaka koro bi mana kod okenge mar duoko piny masichego mag apaya. Owani moko masiji mag apaya kod ikelo kod jiriemb nyamburko ka moko bende koro ikelo kod piny wacho bang' rem losa pinyni e yo makare. Inyono ka wan gi geche madhi kaka Nairobi, ma en gi driver achiel mariembe kodhi kendo kochopo kuji pangi oduogo, mago nyalo cause accident or lack of samoro tuo to riembo e tuo neno. Owach ni tema koro akwayo ni mondo mago gik maduto mondo wang'i mondo driver bed very careful sama koro wachomo ni. Koro kwachomo kamarach mogik nikech nyithindo dhi yepo, joma dhi join university be dhi join. Sani ka koro wakwa driver ni mondo gibed very careful nikech ngima jowuoth moting'o ni e lwete, nyaka mare wuon be ni e lwete. Ging'i kaka ginyalo manage riembo geche, giwe ni aringa dhi Kisumu duogi ago trip adek 4 wa stop mano mondo mi wanwang' matis to wacham pile. Bende kama jakom machon ni majori matatu e kaunti ma Migori bende koro kwa derepe ne nyaka koro gibed jogo motang' kendo koro kigibed kod haraka ka giriembo. Giwe haraka mar dhi gari speed kech magi makos accident. Kaeto gi ng'e signs manie barabara. Gima kelo accident maduong' en koso ng'iyo signs. Gima kelo accident maduong' samoro excess. Gima kelo accident maduong' samoro ng'ato riembo tieno chako riembo dichieng' maonge change moro mitimo. Koro dwani weg geche bendo ket drepe ariyo ma kamoro ose riembo dichieng' to moro riembo tieno. Jokanya sekta ma matatu e kaunti ma Migori bende komachielo
dwaro mondo koro piny ojikoro duok piny nengo mar petrol, ka giwacho ni medruok mar nengo petrol e pacho kae bende koro osemiyo ngima koro tek ma okalo. Kanyocha gine opposition nye gigo koko kabisa e wach fuel. Kawuono gine magin kanyo ng'ata chielo mako fuel ng'ato chielo mako finance. Please, sekta mar matatu kwayo sirikal plus manyuru wako duoko fuel piny mapiyo kaka nyalore nikech kanyo une manu goyi koko to sanu une ma untie. Fuel be kose bedo makoro nengo ni malo wananchi hinyore nikech gimoro amora mitime piny ka en fuel kose mede gimoro amora mede. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori. An Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Lipot ma sirikal ogolo kokalo bar migawo mar weche mag wuotho yango ni ji makwan giromo 2,933 osewito ngimagi e masira makoch mar apaya higani, ka bende thuolo mar ndalo 4 kende mokalo chien ji maromo 80 bende ripodno yango ni ne osetho. Ma wach bedno yangi gi jatend migawo mar weche mag wuoth Davis Chirchir mane owacho ni migawono koro chako nono wachno kendo koro rango kuonde ma masira makoch mag apaya osebedo katimore. Ne bende wacho ni timo lokruok e chike ma koro biro tayo weche mag wuoth bende nyaka gi sano chope ng'ende, ka wacho ni kaponi nyalo bi ketie tim malu chike go tok osetiek losogi to koro gibiro konyo e gayo weche mag masira mag ndara moselal gi ngima oganda. Gi thuolono bende duol ma ochung'ne rango kata bedo makare piny NTSA bende koro puonjo oganda mondo mi koro gibed gi ng'eyo matut e weche mag bedo makare e apeyni ma pacho ka. Giko weche manyien adimba nyakora Mogajwang' watudre ka ang'oromo saa 7 ne weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ilo kod ogadier ma osetem ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Ber makende Chako kinyi eyo manyangafu Kogwen Prezi, si mnajua nyinyi voters ndio washenzi. Kwani mjui mdomo yangu ilibatizwa na wakongwe. So nashanga mbona akili zenyu time ya kura zinajanga shonde. Na hiyo wiki ndio najua jirani yangu wangamjaka. Kama kumbe wangamsapere, hata salamu hatapata. Piga tu kura na utalala bila kula. A night of tears. Na nisikiza. Na macho naona na your ears. Swali, fununu ni ati system education ya udu. Is it true? That's why umepeleka mtoyo wako akasome majuu. While graduates wanashika placards kwa traffic, mtu wa actuarial science anataka kujimada. So tragic. Swali, ati Waiguru wako kwa office na story ya NYS tulisha sahau. Bairo moja alibuy 8,000. Bairo tunanu Bende imanyo mbalariany ma en kar tiegruok mopodhi kod piny owacho machiwo lony minyalo ketie tim kendo ni kod chiro mamalo mag tije. Riwri kod The Cooperative University of Kenya mayudore kare Nairobi. Wachiwo tiegruok e rang'iny mag certificate kod diploma mopodhi machal kod mag jo TVET kod kuonde tiegruok mag TVET, degree nyaka postgraduate courses e cooperative and community development, business and economics, computing, ICT and mathematical sciences. Ne mathoth limbui mar www.cuk.ac.ke kata yuatole namba mar 0724 311 606. The Cooperative University of Kenya, empowering communities.
Mana kamano saa 3:16 mar okinyi ma kawuono nyakwara mogi telo mogik mar kogwene nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luder mar ng'isi kendo paro ne jokanyanam duto te ni nyaka watang' gi tuo mar TB, tuo mar kahera kaka dholuo wache. Na wacho ni kacha ni TB inyalo pimi koyudo ni in kod tiketi thieth nono maonge chudo e ute mag thieth mag sirkal e Kenya mangima. Kadipo ni samoro aonda osaso kori kuom ndalo mogwaro, otieno luya tuchni, dendi liet kata dendi chwakore, iwinjo ka kori bende thung' kendo kori winjo ka lit, kadipo ni bende neno ka ratil mar dendi bende dok piny, dhogi bende rach, ka okang' nyakwara mogi dhi e od thieth mondo pimi koyudi ni in kod TB tibro ketie thieth mapiyo kaka dwarore. To komi yath nene muonyo yath kaka daktari ochiki, nikech kiwemo muonyo yath kaka daktari ochiki dipo ka okel ni TB midong ni multi drug resistant TB, drug resistant TB ma en TB matama. Thiedhe nengone ni malo kiyudo drug resistant TB, bende onyalo kelo tho. Koro akwayo jowa mose pim moyud ni nitie kod TB muony yath kaka daktari ochiki ni muony yath. To ne nyithiwa matindo, ne joma nitie kod nyithindo, ne ni omigi chanjo miluongo ni BCG sama pod gitin cha nyakwara mogi. Ma bro miyogi nyalo makende mar bedo makare kinde ka kinde. Koro nyakwarite uru, ler mar alwora nyakwariti, ot midake nyaka bede gi kama yamo ma oko cha donje e ot, ma ot cha wuok oko, ngechi ni en well ventilated. Samoro bende chieng' bende ka iwuok oko chieng' goyi, nikech chieng' bende nigi teko mar nyoro kute makelo tuo mar TB ni e kuom oganda. Kata ka dipo nogoyo kama ng'ato ninde, ot bende bedo maler kinde ka kinde, kik idag kama mudho ni e ot nyakwara mogi kinde ka kinde, ni kata godiochieng' tek poko godiochieng' gotieno, mano in kama rach ahinya. Waduto wang'eyo ni TB nigi thiethne, TB wanyalo geng'o nyakwara mogi. Otimo kende kod barbigam mathieth kod josir lwedo mamoko kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje luo. Ramogi Radio Ramogi kar chunje luo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu. Suya mamit mar ringa nguro seche magokinyi. Sauti masmoki golo seche michiele pacho. Ndadho mamit mar ringo mobul. Farmer's Choice oken mana chiemo kende. En gimi winjo e dendi nikech kiyiero Farmer's Choice okibi yudo mana chiemo kende. Ibiro yudo mor mochwere. Kanya kwara punda jambita yosido ng'at mosoma inya Rebeka nyamaro jaodi oseno mwaka osimbo dundo gombija wasuna Mamaria kinyuolo godo ajento kweno nyakwara punda gouma David onyango bende jambita wuot go kweno ng'ama lich miwuoro Kolago gi chaliso siepni wakine madongo gina chiel gombija wasuna wakine madongo e Kisumo machalo kolago bejo malich miwuoro Limpopo International Chaliso siepni wakine madongo ngina chiel gombija wasuna wakine madongo e Kisumo machalo kolago bejo malich miwuoro Kolago gi chaliso siepni wakine madongo ngina chiel gombija wasuna wakine madongo e Kisumo machalo kolago bejo malich. Wadwa tieko twagni nyakwara Mogajwang' ne ang'ado Sizel kane loso chien kacha. Sizel ni itemo tilo wach mar jamna chapani ni selere malong'o ahinya. To kata kamano wach mar chandruok mar onge mag tije ng'ado nopenjo ka ni to be uneno ka jatend piny Kenya osetemo
mar loso thuolo mag tije ne jo matindo. Adwa ne duok mage ka bang'e in bende duoka penjo manyo penj gi jopiny okinyi ma kawuono. Adwa ne duok mage Sizel. Yes. Okapaka osetimo kaka wadwaro, but otemo. Of course, after ne wadhi streets, kendo after the most recent pressure, waneno koluongo Rowerni State House, omiyo gi pikipiki, which is a good gesture, but okwapaka mano is a permanent solution. Okay. Yes. Donge wach mar onge mar tich kata mana piny mar America, a very established democracy. Bebe podon gi challenge machalo gi challenge ma wan gone. Nitie challenge, but ok e kiwango mani wan godo wan kaka jo Kenya. So wan kaka Rowerni, wan wafeel ni onengo president kata leaders ma wan godo omiwa permanent solutions. Permanent solutions, I mean, gi med gero industries e pinywa mar Kenya. Okay. Nyocha aneno ka gitero Rowerni oko, nyodhi tije ma oko. Yes. The Gulf gi kuonde ilongo. Exactly, yeah. Kuonde machalo kaka Saudi Arabia, and we know what happens there. Gik matimore oko kucha okber. Mano chalo kaka modern slavery. Okay. Yeah, modern slave trade. And those are some of the issues Africa Retold temo echo out. That instead of tero wa oko, mondo wadhi watine wazungu, daki ger industries gi e pinjwa kae. There's a recent research manatimo, kendo I was so astounded, ng'eyo ni ineno prints, African prints mawaruako kaka jo Africa. The kitengni ma kaka Nyoro Luo Festival, nyiri no adawne African attires, vitenge mabeo beogi. Some of these techniques, waonge kodgi kata Africa kai, itimo gi in the Dutch countries, yeah? Kasto ikelo gi back in our continent. And this is not good. Angoma monowa loso industries manyalo print these beautiful prints mawan godo e Africa ka. Angoma monowa loso companies, industries manyalo refine coffee Africa kai. Maok chuni wa exports our raw materials oko koka wacha kwa kele e pinjwa, and it becomes more expensive, yeah? Koro gik machal kamago. And when we do that, when we industrialize pinjwa Kenya ka, and Africa as a whole, wamedo gerore kendo wa create those job and opportunities ne rowere. Koro aparo ni poko chopo kuma wadwaro. Pod ginyalo timo maber moloyo zaidi. Yeah. And that is why one kaka rowere onengo wange such issues. Mondo koro wan kawa occupy those spaces, kawa donjo into those leadership positions, ibro ngeyo ni magie problems mawan godo e pinjwa kai, to magie goals mawan godo, wan kaka the whole world, to kendo wan kaka jo Africa. Nikech know that one gi goals, SDGs, as a whole world, but also one gi goals wa Vision 2063 as Africans. Ma neno ni chieng moro one kaka jo Africa wabiro bedo developed, wase build for a long time. Ose luongwa ni one developing countries for a long time. Now it's time mondo wawe build, wakedo for long yawa, onyuolwa ka wa builda, watieko gero Africa ni karango, ya? Those are the questions mawan God. But we believe ni there is hope in the young generation, kendo wan rowerni wadhi tero Africa kuma wageno, and Kenya kuma wageno ni obrobede. Yes. Alina sado ni duoke penjogo, then banga bru mi watch mari mugik, mi watch mari mugik. Yes, Zizelo owacho gik mang'eny kendo sirelo edo kuonde moko. Kendo ambado ad ni mondo mitije okel mang'eny. Government programs are not well coordinated, not ok giriwore kanyakla ahinya. Koro mondo mingi kata ni tich ni kama tek. Kaso shida machielo en ni youth, yes, wang'eny.
and TJ10. The solution mar curbing the unemployment is one, Zizalo watch industrialization. Another thing is embracing value addition. Value addition, kwa produce gikma produce ge, the chain of employment will be increased. And machialani one youth they were wegi wanyalo create employment to other youths. Ma wana eno kataka gik matimoresa, nitie yudhe mang'eny mochako industries ge, nitie yudhe mang'eny mochako organization ge, nitie yudhe mang'eny matimo gik mopogore opogore. To kwa timo gik machalo kaka chako industries ge, wa create employment na jok mamoko. To gimwa dwaro kaka youth is one, is enabling environment. Enabling environment maketo ni kwa dwa chako organization, gik midwaro, begin gik ma, are they expensive to register? Are they be one gi awach nango be environment more pitia mondo mi wa ginene wa register this organization, are they complex? Koroka gi simplify, the government or simplify this. We know that role of the government is to provide a conducive environment for and the employment and all these things. I know they can't employ all of us. Oginya ndiko jite. But giketo nwalwasi maber mar chako tije to bring tije mamoko. Kamano adwa chaka medo ni okwalinga ka yudhe. Nitiere kata sani kaka awach ni rwatiyo gi UN. We reach also on ground. Sani waloso thieth manono Siaya gi organization miluongo ni Africa. In organization mar yudhe giwegi. To one yudhe mosebedo empowered in different platforms. Koro wa come to a brainstorm to watch what if we go do this thing in this region. Koro this igani August ni tarik 28 nyaka tarik 30 wapango ni wadhilimo Siaya kanye uyoma kama ilungene kama kararieda pokadhi kono to ma dhi tera dhi kono nikech wariwruok mar oganda mar koro kwa dhi kono thieth nono maonge chudo wadhi miyo ji wheelchair, wadhi miyo ji cheko wangi karachi thiedhi laki gigik machal kamano. Koro waluongo gi mondo gibi josiayo biye ginen en West Uyoma Kamariga Beach Rarieda sub county Siaya county. Koro ka gibiro gi connect kata gi yudhe mabiro kono mondo walan mondo wager piny kanyakla. Erokamano. Sisi nano kidwa medo gimoro kapok wach ni mogik. Nedwa medo gimoro. Apani issue ma wan godo e Kenya kae. Any education system marwa oketowa makoro wa think ni kawatieko school onengo bedni wa manyo tich. But that should not be the issue. Kendo mano is an issue ma onengo wa think about kataka wane forums mag devolution, the devolution conference onengo wa go back to the drawing board wangini wanyalo loso kata wanyalo integrate which ideas in our education system mondo kawatieko school okwabedni wamanyo tich wabedo ni osemiwa education one empowered kendo wanyalo come up gi our own initiatives kaka Lina Sowacho kendo momio onengo wa support youth led initiatives kendo youth led organizations ma chalgi kaka ma Lina Sowacho no to also we also have one nothing is in yet yogi Artistic Bliss to gi Kajwang Foundation. So we also have an NGO kendo one be one gi free no it's called a surgical camp koro en camp but mar surgery kendo wadhi timo ne ji surgery weche machal gi kama nitie hernia repairs lipoma x weche go tek but ka in gi shida madwaro surgery inyalo visit the camp wabro bedo at Rachonyo East Sub-County Hospital from 18th to 22nd August. Mano kokel ni gi Artistic Bliss Kajwang Foundation gi Elren NGO. Koro
kata kawa neno wechegi ang'eni wasegoyo our leaders sana but nitie jotelo matemo jatelo kaka Moses Kajwang' ene mokonyo watimo wechegi nikech e budget ne as a senator okomi e budget mar konyo but through this Kajwang Foundation, through the NGO Elren, through Artistic Bliss otemo chwalo lwete mondo okony exactly ne jo Kenya. Koro wanyalo riwore wate rowerni wariure government, wariuregi leaders, wariuregi community as a whole. Let us work together nikech we need each other. Youth, rowerni, gijo madongo, the veterans, we all need each other. Kwanyal timo dongruok one ki one kaka rowere. We also need the help of Jomose Dhimbelewa and their experience to get to the goals. Mawan godo kaka Jopiny, the SDGs. Yeah. What's very mugik? Watch Maramogik any I would love to encourage rowerni. Let us get involved. Wawo kendo wabed involved in such conversations. Kiwinjo ka ji the forums machal kama, let's talk. And if you're a young person to isebedo empowered, ensure ni extend that empowerment to jomoko mapoko yudo that kind of empowerment. Koro kaka one a bit exposed but jomani dalaka nitie jomoko ma kia kata ni SDGs giginango gikia kata ni one gi goals as young people monengo wachope. Koro let us use whatever we have, tigi mbui, tigi uogi jodalawo, uogi ji, you know, use whatever you have and let us push towards achieving these goals mawan godo. To our leaders, please ensure that you meet our goals. Let us have the Pan-African dream because I believe it is a beautiful dream. Mawaduto wanyalo hero mondo wachop kacha. Koro ka une senate une parliament bills mau ukalo, the initiatives mautimo, let it build towards building a better Africa and a greater Africa that we all dream of. Erokamano. Linus, wach mari mogik minyalo yagodo jo winjo mag Ramogi FM? An ago erokamano ne jo winjo mochiko itgi kawuono. To mar ariyo kwayo na en mar jirowere matindo kaka an. Wariure kanyakla, waduto wangi idea mopogore opogore. You learn from me, I learn from you, kasto wagerore. Kasto moloyo kabisa wabed jomo ong'eyo kaka wuoyo gi jotelo, wabed gi luor, gi respect among each generation. Wang'eni jok motelo mobir mokwongonwa nitie gima wanyalo tap from them, kasto gin bende ging'eni nitiere gima ginyalo tap from one jomatindo. To moloyo wa connect from each other. Imak bada amak badi kasto wagere kanyakla. Mogik en jite machiko itgi ne Ramogi wanyalo kaka oganda Luo. To kwa loko pachwa mwa believe ni gimora mora mwa dwa timo nyalore. Everything will be possible. To mana kwa reore kanyakla to wa support joge wa manie telo, to joge wa manie telo bo oya uchunyi gi mondo gi trust wa, gi believe in jomatindo, one gi idea ka gi believe on us, wanyalo lobby mondo wa bring this development mwagombo neno kaluo. Koro erokamano ahinya VOJ. Erokamano ahinya. Thank you. Nyakora Ramogi mane mokelo e giko mar chenro mar Ramogi Baraza odhi alanda ndi en saa 3:35 mar okinyi makawuono odiochieng' ono mabende yudhe piny mangima ingo nyasi miluongo ni International Youth Day. Kenya ka nyasi obagi Masinde Muliro University ibiro tele kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto, jatend migawo mochung' weche mag jowa matindo gi PS Jacob Fikirini mabende aneno kanyogo singla ka ni Dr. Baende to winjo Nyakalondo kaendi ka ene county ma Kisumu ka oselore poundege ma Kisumu International Airport kakoto odhi Kakamega. Asante sana Jacob Fikirini. PS en saa 3:35 mar okinyi makawuono. Mondo dikwa odari moweri kod Jacob kaka stetun mari D*811 *414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Mondo idikwa odari moweri kod jakoyo kaka stetun mari D*811*414 hash. Ne lendo mag kuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyiedhi ka intiere boma mandhiwa, chop ndhiwa kata Unga Road machiegni gi ndhiwa Muslim Mosque kata ywat ole namba mar 0726943815 ka intiere gwenge ma Nairobi chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street kata ywat ole namba mar 01109927273 kata 0784540 380 ka intiere gwenge ma Kisumu chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street kata ywat ole namba mar 0728086. Rebeka Nyamaro Jaodi Oseno Mwaka Simbodundo Gombija Wasuna Mamaria Kinyuolo Godo Ajento Gweno Nyakwara Punda Gouma David Onyango Bende Jambita Wotko Gweno Ngamalich Miworo Kolago Gichali Sosiepni Wakine Madongo Gina Chiel Gombija Wasuna Wakine Madongo Ikisumo Machalo Kolago Bejo Malich Miworo International Gichali Sosiepni Wakine Madongo Ngina Chiel Gombija Wasuna Wakine Madongo Ikisumo Machalo Kolago Bejo Malich Miworo Kolago Gichali Sosiepni Wakine Madongo Ngina Chiel Gombija Wasuna Wakine Madongo Ikisumo Machalo Kolago Bejo Malich Miworo Ruoth konya chopie pita moda mosio mwaga JB osiepna Ruoth konya chopie pita moda mosio mwaga JB osiepna Ae jolo aya wachoma jonyego jotabu maskine miwuoro Ae jolo aya wachoma jonyego jotabu maskine miwuoro JB omwago siepa Nitni kawero jomo somo lilo Siepo dunogo bija baba JB omwago siepa Nitni kawero jomo somo lilo Siepo dunogo bija baba
Sa degi deka prangwen gangwen mar okinyi makawuono watieko tielo mogik mar kogwen e okinyi makawuono nyakalondo mari Ramogi FM kar chunje lunya kwara magajwang kamoro marama intiere na ngisi wach moro ka mago mona tiel eye kendo podi kalore koda kinde makilwengo makoro adongo ni nyakwara magajwang en mi milome ka otenre kod kabengi migeno mar NCBA tinende daher mar ngisi ni yaw account pok no bedo mayot kaka koro NCBA koro kele obedo mayot aduwa. Gimidwaro kende en mana simbi mar ong'we yamo ni kende inyalo yawo account mari gi NCBA. Chenro niluongo ni NCBA Now app emi download ibedo go e simbi kanyo. Kokalo kuom NCBA Now app inyalo deposit pesa kokalo kuom M-Pesa, inyalo deposit pesa kigole account machielo mar bengi machielo tikit account mari mar NCBA ka kata bende inyalo oro pesa ne nembni ma in go e simbi kanyo nyakwara Mogi yo mayot ahinya. Kadi podi dwaro pesa moro mapiyo inyalo nyaka holo nyaka $1,000,000 mana kadiemo wang'. To gima lich ahinya en wach madhi e bank ni riedo ni dwa ni yaw account en gima koro ne wasegone oriti nikech NCBA Now app okelo yot. Onge otas mikete koki, onge line miriedo, onge stress kata chiedh nade mabende biro maki. Oyot ndi. Dhi e simbi kacha, dhi mondo mi download NCBA Now app sani. Kata kigwelo mbui mar ke.ncbagroup.com tiyudo konyruok kawuono. Kadi poni dwaro konyruok mar yuatol achiel kachiel, inyalo gocho ne jo NCBA sani e namba mar 0711056444 07111 kata 072156444. Wimende kikwil nyakwara Mogajwang ni kadi poni dwaro chulo nyaka bills meki itimo mobile money transfer, trade forex kachiel kod gik mamoko 24/7 en mana NCBA Now app ni ema biro miyo nyalo makamano koro bedo ni mayot ndi. Arita mare ber, oyot kendo en smart. Hashtag marwa en go for it mana kod NCBA e nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje luo.